Jagoro mar duond od bura mar ODM ma Kisumu Central, Migosi Samuel Owich, koro kwayo jatend piny owacho moluor Migosi Uhuru Kenyatta mondo odonj e wach medruok nengo modhi e pacho kaendi kaka ber oneno ni nengo noero oduok piny. Kata kamano, medruok e nengo modhi e pacho kaendi onyayo poro pogruok mopogore opogore. Jo bodaboda e kaunti noero ma Kisumo koro pango mar dhi e ng'anyo ka giwacho ni medruok e nengo modhi koro oketo ngima matek miwuoro. Achiel kuom jo bodaboda goeko mantiere route noero ma Manyatta e boma ma Kisumo mong'ere kaka Ali bende omedo wacho ni jowuoth tin to manitiere bende ywago bech wuoth kendo gikwayo mondo bei makamago oduok piny. Fuel. Jo pikipiki duto ywak nikech wach mar fuel ma sani en nyobukre ok to idha idha to 135. Sani en en wach matek kabisa ma kiriembo pikipiki to kata iol mana siling 500 to siling 500 ok nyal miyo ibed gi tich mayot, iwinja, mar loso kata mana gimoro e odiochieng' achiel, nikech iyudo ka koro kata mana kaka i survive tek. To fuel be sama wawuoye, ok wawuo awuoya about boda boda kende. Fuel is about everything, nikech fuel komedi to there is high cost of living. Ngima tek e weche mag chiemo, ngima tek e weche mag stima, ngima tek e weche mag idho gari, ngima tek e yo moro amora ma jowa dakgo. Omiyo adwa nawachi kachung' e base ka kawuono ni wach mar fuel manomedi ok en gima ber, kendo wan kaka jopiny wawacho ni wadwa nyiso sirikal kendo wadwa miyo sirikal, nikech jo Migori nyosetimo maandamano. Adier koso adier? Migori nyosetimo maandamano, Siaya bende dhi timo maandamano, Kisumo wadhi timo koso ok wadhi timo? Omiyo jo Kisumo wawacho ni wan be wadhi timo ng'anyo maduong' mwawacho koro ni fuel nyaka duok piny, nikech ngima ok yot kodwa kendo wawinjo matek ahinya. Mi wadwa kwa sirikal mar moluor Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ni it is time mondo mi obed piny mondo ong'i ni ngima mar jo Kenya ok dhi kama ber. Omiyo jo Kenya, wan wakwayo kaka jo Kisumu County ni gima duong' en ni there must be a reduction in terms of fuel prices. Ok wanyal yie ni wadhi mbele gi kaka piny dhi no. Kendo ok en gima ber ahinya nokinyi kokinyi to fuel imedo. Okinyi kokinyi to fuel imedo. Sama fuel omedi, be chiemo ok dog piny. Ko fuel omedi, be chiemo ni malo. Jo boda boda oye! Jo boda boda oye! Wawacho gi dwol achiel ni we will not accept that. Wan be wadhi timo a very massive demonstration.